Machiegni mesawa mano mar ohala jopur mag oduma ikwayo mondo ohore mondi ka pok giuso odumbgi ka jatend migawo mapur sirkal Linturi geno ni biro lando nengo manyien mar oduma juma manyien. Linturi bende wacho ni piny owacho biro ng'iewo oduma gunde milion 1 kuom jopur ka Joyce Oduor nigi ler. Kaluwore kod jatend migawo mar pur sirkal Linturi, sirkal biro lando nengo manyien mar oduma juma manyien, gino mabiro miyo jopur yudo yuto mabopa. Kane oloso e kaunti ma Trans Nzoia kapok ne oyuoro e nyasi mar odiochieng' jopur e puodho mar Kenya Seeds mantiere e Ndebes, Linturi owacho ni sirkal keto piny okenge duto mar neno ni jopur oyudo yuto maber bang' chwero luya mang'eny ka gipidho chiemo e pacho ka. We are announcing to be able to fix a price. And of course, even government will buy 1 million, just as the president has sent, 1 million bags of maize for a national strategic reserve. And once I'm finalized consultations with Treasury and other stakeholders, probably next week, we'll be able to announce how much we will be buying a bag of maize. Jatend migawo no mar pur bende geto sekta mar chak kod ring'o ka bende oketo piny chenro makare mar neno ni jopith yudo kodhi mabeyo, kowacho ni chenro no geto duoko piny nyieo kodhi mag jamni kowuok e pinje maoko. And I think farmers should also appreciate that government has really put a lot of effort in trying to subsidize their cost of production, and for that matter, that subsidized cost must mean something. Jokanya sekta mar pur koro dwaro ni jopur duto mapachoka oti kod lony manyasani e pur kendo giwere kod mwandu mabandia. Mtanunua mbele ili tuweze kusonga mbele. Fanya research field day ili tukutane na mahitaji ya wakulima, kwa sababu we go to the field and assess the needs of farmers and interpret through the certified sheet that we have. Tuendelee na mantra ya cabinet secretary wetu na mantra ya president wetu kusema kwamba tunamaliza aibu ya njaa Kenya. Hiyo ndio tunafaa tushikilie. Jopur mane okoyudo thuolo mar ndikore higa mokadho bende jiwo mondo chop edero mag duola makano kothe e pachoka NCPB mondo gindikre kochakore dwe manyien. Kupitia ofisi ya county commissioner mpatie wale wenye wamepatia hiyo jukumu wakati mwepesi ili waweze kufanya hiyo kazi. Eseche makoro jopur nitiere odira mar keyo, jopur ikwayo mondo kik usne agents oduma nikech agents go nyieo oduma mathoth kowuok kuom jopur e nengo mane piny, gino manyalo kelo ne jopur lala maduong'. Joyce Oduor, Ramogi TV. Erokamano kora gino biro bedo kod horruok kotenore kod